isi kuma hii penjo ni shida ni kanye. Ingeni wawacho gania inyalo golo ng'ato Islam to kinyal golo Islam kuom ng'ato. Kinyalo golo madhare to kinyalo golo madhare kuoma. Shida kuma nitiere inyalo golo owine police to golo police kuom teke. Obi winjo koneno yot mar mondo be president obed ni owe katiba otigi sword mondo threaten ji. Mane kuma shida nitie. We atieki, we develop point mane maber. Alinga. Okiwe tieki. Dongore kakawe kuomi. Inyalo golo police to golo police kuom tek. The same thing ni inyalo golo Ruto e gide mar Moi to golo Moi kuome mane student mar Moi. To Moi no rule for those many years in the manner mangani koro sneak godo gik mileno koro timo. The problem en mano. Nino wakao ngato mane waketo mako believe e katiba ni gi chike gi checks and balances gi. So unless watimo re-engineering mar ngama koro nitie ka e odni to one bende as the other institutions mo luongo matimo checks and balances. Koro uno kudwa tiyo okudwa siemo wang judiciary. Judiciary there is a system misi mogodo wange. There are checks for rogue judges the Judicial Service Commission and there is an appellate process. The way minyalo question godo decisions ma court is not go to the roadside. Timio japiny dhi chayo od dowo. Japiny yalo weche beti jok manogore jomotimore nade jo angenge jomukwilo to gineno ka president already osewacho ni makatakataka okabifuato gigana dwa timo gima dwaro. Wagolo ngani kuom gine to golo Moi kuome. Ngama no kubili katibani. The way makoro wadu wagole ka police to police to kinya golo kuome. Mane shida kumaniti. Jogi no dagi gola ka police ne giduoko. Asto giloro na